Machiegni mesawa mar ohala jokanye sekta ma sukari kod pur niang' omedo golo pachgi ewi chenro ma piny owacho omo sukari kowuok e pinje ma oko. Moko kuom jopur niang' neno ni chenrono kaka mabiro medo hinyo sekta mar sukari kendo thiro kembe mag sukari ka jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachno. En twak masani jokanyo e sekta mar niang' kod sukari chiwe pachgi. Moko siro lwedo okang' mar omo sukari oko ka moko kuom jopur niang' to nene kaka yo madhi rocho yuto margi. Wainyre sana nikech wapuro niang' tok dhi maber. Sani king'iyo ji nie puothe kendo puothe wa nigi niang' mabeyo moromo sukari kata higni mang'eny. Ok ochuno ni nyaka omno sukari oko. Nimekanusha habari ya importation ya sugar. Waneno ka gima nitie rot moro midwaro mondo mkulima gina japur mar niang' koro mondo tho kabisa. Komesha nochakore chon, onge ma komesha osekonyowago. Jopurgo oseyo sirikal kuom golo chik mar loro kembe ka kembe sirikal giwegi ema osebedo ka digni e kayo niang' ma osetegno e puothe. Niang' mipuonjogo nyathi. Niang' ema joma kendo go. Niang' nie kila kitu. To idwa loro nigo dweche 4. Tell me, idhi chiemo nade? Kuo biro donjo kuom kijende nyaka mine nikech idoyo tibeto niang' to idhi e masin to ok nyalre sani. Jagoro mar jotije e sekta mar pur niang' Francis Wangara omedo seyo sirikal kuom rem ka okang' kata bang' nonro ma osetim malero midhiero ma okwako sekta mar sukari moriwo jopur kod kembe. The issue of cane shortage is as a result of the government not implementing the recommendations that were conducted by the task forces, various task forces. Unfortunately, the government has never taken these things serious. If they would have taken this matter serious, we would not be having the cane shortage that we are talking about now. Olero ni ponono sirikal opodho wach kelo sukari mawuok e pinje maoko to pur niang' koro dhi lwar piny kendo mbemore. This one must be checked keenly so that whatever comes in does not flood the market to affect the millers and consequently affect the farmers. Kwayo gine sirikal ema niang' ma oko miwa gine ma oko sukari ma oko ok bi konyowa. Mano konyo mana jogo to wan wawegi wakonyre nade ka. Wakwayo ni mondo niang' mondo dhi mbele. Jo industry gi osekawogi mosogi e iye magin tinde wach mar industries gi magiwinjo japuro giwinjo wachgi. The cane harvesters have no job. The transporters have no job. Business people around those areas have nothing. So it is going to paralyze so many activities. Katodoko ni jatend piny Kenya nyocho sesingo ni nengo sukari dhi lwar machiegni ni. Kembe sukari e alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya to koro oseloro kendo jotich dhi pacho. Bende paro mar chik omenda ma higa 2023-24 manyocha opuodhi nitie atamalo 5 mar omenda ma ibiro chuogi e wi sukari mawuok oko mar Kenya kaka yorno maduoko piny tiyo gi sukari e sama bende bech sukari to pod ochung' e shiling 225 nyaka 250 kuom kilo achiel. Magi duto timore tok duol mochung' ne pur kod chiemo pacho kaendi ochungo ng'ado niang' kuom dweche 6 mar miyo niang' thuolo mar chiek e seche ma jatend piny to seyo kemberego sukari kuom ruochruok ma osebedo ka ogo tach e sekta no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.